matindo gi mondo mi ojiwre kendo mi gidongi. Green. Cleophas, erokamano kuom penjono. Mokwongo, aneno ka ng'ato ondiko e duoko ma wan go kawuono gokinyi koro waketre kuom walema wamed lema. Ok apar ni lemo kende oromo golowa e bur mwa medo donje kendo mwamedo donje piny. Lemo ber kendo jok moyie kuom Nyasaye kaka lemo pile. But nitiere gik moko ma Nyasaye dwaro mondo wan wabed piny mondo hold sirikal accountable. Mana kaka wawacho, nitiere yore mopogore opogore ma wan kaka jopiny mabedo governed gi sirikal mar Mheshimiwa Ruto nyalo take action mwadhi e court kwa challenge gimoro amora mosebedo kotimo ma court koyie kodwa ni gimotimo ok otimo e yo makare mondo magi e contributions mwanyalo bet go. Lemo ber, nitiere gik moko mang'eny, civic education, mbaka mwagoyo go jopiny okinyi ma kawuono mondo jopiny ong'e teko ma gin go kaka jopiny. Ginyalo bet piny magi los riwruok margi, magi dhi e court, magi challenge decisions moko mwaneno ka bedo made, magi challenge finance bill. Mano ema miyo participation ilano, ema miyo piny bedo governed e yo makare. To give up be wacho ne an kura we lwet Nyasaye, yien an ang'eyo ni Nyasaye ni seche moko ok chiw duoko e yo mapiyo. Omiyo kik jopiny chandre nikech giwere lwet Nyasaye. Wan go opportunity mar challenge the decisions ma wuok e parliament. Sheria moro amora mwaneno ka dhi hinyo jopiny ama dhi medo ketho ngima jopiny e yore gima giyuto, nyaka water opportunity no mondo water e court. Omiyo kik jopiny ng'ad bura ma wach no wan koro walogo lwetwa, waketre lwet Nyasaye mondo Nyasaye otim kodwa kaka dwaro. Nyasaye biro timo kodwa kaka dwaro. Nitiere luongo mabe oluongwa godo kaka jopiny. Nitiere chik momiwa ma kanyo ni mondo watim tijewa ne sirikal manitiere. Omiyo nyaka wa hold leaders mane wayiero accountable. Nyaka wa hold bunge manie parliament sani, nyaka wa hold Ker William Ruto accountable. To kaka wa hold gi accountable en tiyo gi doho, tiyo gi ofise mopogore opogore mondo wa call decision